Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent. Komiti mar twak e kind riwruok mar Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza ogoyo okang' manyime chenro mar twak bang' chopo winjruok ewi chenro madhi tayo twak kaachiel gi weche magichano twakie. Komiti no koro dhi romo kendo chieng' tich adek juma manyien mar keto kokgi e winjruok makamago motelo ne chako twak ayanga. Kaka Kristo Wino leronwa, Kenya Kwanza othegore kod weche mosebedo kiwacho kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi twak makamano ka gilero ni ginie twak gi chunygi achiel. Kata odoko ni apaka mag siasa goyogi, komiti mar twak e kind riwruok mar Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza ogoyo ong'ala manyime e chenro mar tieko gwandruok mar siasa e pacho kae. Komitino ma otel ne kawuono kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel gi gavana ma Embu Cecil Mbarire odumo ohinga mokwongo bang' chopo e winjruok ewi weche magibiro twakie. We earlier had adopted what had come out from the committees of parliament and with a few changes. So we've agreed on the changes as proposed by the technical teams, and we are more or less agreed on the framework agreement that we will sign next week. The framework agreement basically agreed, and the issues are framed. The agenda we have now is not that of Kenya Kwanza or Azimio. It is condensed into one document, so we expect the media to help us so that you don't create unnecessary division. Okang' makamano koro yawo yo ne komitino mar romo chieng' tich adek mar keto kokgi e winjruok makamano motelo ne chako twak ayanga tok od bura mar Senate puodho chenro mag twak chieng' tich ariyo juma manyien. We've also received the consolidated issues as proposed by the technical teams. They have clustered them in various titles. Again, those will be discussed next week and signed by the team, the NDC. Mabiro bang' aput mar jolony aboro mar komitino piedho weche apar mane Kweth ariyogo opedho mesa mar twak kendo chwalo agenda ma opuodh gi Azimio kod Kenya Kwanza. We appreciate the technical teams. They very quickly moved in as one team, and we really appreciate. They are some of our best minds, and we want to urge them on. They will make the work of this committee relatively easy, as well as a parliamentary team, the answer team, and the other teams. Speaker mar od bura mar Senate Jeffer Amason Kingi e oboke moyiedhi mar serikal oluongo romo moyiedhi mar od bura mar Senate chieng' tich ariyo juma manyien mar puodho twak makamano. Mabiro bang' od bura mamalo tieko okang' makamano e juma mokalo kaka yo mar miyo chenro mar twak mbi mar chike. Tok od bura mar Senate miyo chenro makamano gweth mare, twak e kind riwruok mar Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza dhi chakore ayanga. We expect that the Senate will sit on Tuesday. In fact, we are told that a necessary notice has already gone out for a special sitting of the Senate on Tuesday. And that is where, properly guided, then we'll be able to meet on Wednesday and do the signing and proceed. Jalup ogai mar piny owacho mar Kenya Kwanza e twak Cecil Mbarire osingo ni kweth mare ni e twak kod chuny achiel kendo kwedo weche mosebedo ka iwacho kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua. So we are here legitimately and with clear instructions, and as long as you see us here, please don't take too seriously what you hear outside of this meeting. Mazungumzo haya yana umuhimu mkubwa sana. Kwa hivyo yale ambayo yanazungumzwa huko nje hatuyajali sana. We may take note, we may express concern, but we are operating on the basis of utmost good faith. This is an important national exercise. Gachagua kod moko kuom josiasa mag Kenya Kwanza mawuok e gwenge mag Masawa osebedo ka jaro twak madhi nyime e karomo mar Bomas of Kenya ka giwacho ni onge olemo ma odhi nyago. Komiti mar twak e kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod riwruok mar Azimio dhi duogo kae chieng' tich adek juma manyien mar choko girimiti ewi weche magidhi twakie e kinde mabiro.
matimore kata doko ni komitino othir kod weche mosebedo ka igolo kod josiasa mag Kenya Kwanza mosebedo ka jaro twak makamae. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi.